Odhi kaunti ma Siaya kama wayudo ni jarbura mage Melisha Odhiambo okwayo manena jalup jatend piny Rigathi Gachagua mondo nyis luor ne migawo mar arita e pacho kae. Owacho ni migepe mag arita e pacho kae kaka mar obila kanyakla kod mano mar NIS ni kod ting' mar chiwo arita e pacho kae kendo konego ti kodgi e ywaruok mag siasa. Wamunyoro accused NIS of having formed a group that is kidnapping Kenyans. That is totally false. Wamunyoro knows that Haji, who is heading NIS, their responsibility is to collect that information and provide that information to DCI so that DCI can act. To mislead Kenyans and to be able to talk against institutions that represent our national unity is out of order, is completely out of order. Jarbura noseyo Gachagua kuom tiyo koda ji e mbui e geto jodito e serikal kama oting'o jagoro mongirore migawo mar arita Laktar Raymond Omolo kowacho ni mano en gima ok ni kare kata matin. Okwedo bende limbe mane Gachagua timo e piny Amerika. You know, Wamunyoro is known as the worst tribal chieftain in the Republic of Kenya. Even in America, he was only meeting the Kikuyu community. And before he left, he chooses to talk about Dr. Raymond Omolo. And he says that Raymond Omolo is the one heading in that direction of sending police to beat demonstrators in the public. Odhiambo bende nokawo thuolono mar dok ne jatend duond bura mar ODM Migosi Raila Odinga e wi chung' mare kod sirikal manywanda kata broad based government. Kakoro kwayo jagoro maduong' mar duond bura mar ODM Edwin Sifuna kod jaod bura mar Saboti Caleb Amisi mondo mi ochiw luor ne tenda duond bura no mar ODM. And let me tell my brothers Caleb Amisi and Sifuna, if you don't like broad-based government, resign and move on. You cannot castigate Raila, who is our party leader, and telling William that you are not Raila, that you'll beat him. Gentlemen, Caleb and Sifuna, you are what you are because of Raila. So don't talk about Raila. We, as a community, we are in broad-based government to stay. If you want to go, please go quickly.